mondo kaw the seat mar deputy speaker. Ka court osechiwo direction, ang'o momiyo gik mowinjo watim koro kaka court ochiwe no mondo wawe ketho sama jopiny mar dhi into action of bills magi mowinjo wa amend, budget mowinjo wa focus nango, ang'o gini petitions magi mar pending on the floor, nikech kaka ncha wan Naivasha, speaker no konwa ni nitiere bills mang'eny, motions mang'eny mapok odhi through and time is moving. Okoro ne wayie wach court ni to ne gima ne gichak gimorago ni yot ka ni sitting position onge problem kara ng'ane chandogi ok ne giwa wuoth mos ka bibi harusi kwa dhi kocha to ichungwa gini bo wuoth mos ka dugo koni to wach no rum to parliament osong mbele to wadhi e weche mamoko. Omiyo an kora e wach ne mar conflict of interest kano chiwo ler no duogo wacho e article mano wacho ni ok en an appointed state officer but an elected. Omiyo conflict mar interest kanyo tumenade onge kanyo to kendo be na onge gi wach ahinya an kaka Bensouda to bende ka koro wadwa dhi matut kaka jo party kaka Azimio gima chak mono watero gine court back mondo miwa wadhi wakaw appeal mondo miwa further explanation to this because one okwan court one lawmakers court ni court judiciary kucho onge ng'ama otamowa gini nyalo dhi adhiya machak dok nyaka Supreme Court en oringa kaka oringono mano be kaka support mano koulo ni wan gi wachwa moro mano koulo ni wakia gimwatimo mano koulo ni wadondore okochuno ni kasama opposition nikech wan watimo checks and balance katiba mwach no checks and balance okwajo neko okwajo richo nikech ikaw ni kitimo checks and balance to ni koro mane ng'ama rach ing'ama ini upo sirikal onge gima kamano kata gik misomo ni monitoring evolution gi tiend jango ok checks and balance do bed mana monitoring evolution to monitoring evolution